Hallelujah. Fikiria maneno uliambia mchakazi wako. Sababu yalinipatia tumaini. Ili mtu afikie hiyo kiwango. Walinena. Pengine walinena wakiwa njiani. Pengine walikutana mtoni pa kuchota maji. Nahisi kama ni vyema. Hiyo sauti itapotea dakika chache. Amen. Amen. Pengine walikutana kanisani. Mahali watu wanakutana ni tofauti. Waliokutana kama wazala walifanyika. Haezi fikiria chochote kesho. Na yule asema fikiria. Maneno uliambia mchakazi wako. Sababu haya maneno yalinipatia tumaini.
Ang'o momiyo odwano pargi? Kwa nini anataka yafikiriwe? Korango len moringe gi ng'wech moringo. Akiangalia mstari anakimbilia na ile kimbia anayokimbia. Toneno kugik gike tol to gik manowacho ni pok oneno. Anaona ako karibu na kamba na hajaona yale aliambiwa. Koro chalo ng'ama dwano pande jagope gi rieko. Ni kama yule wa kudai mwenye deni wake kwa hekima. Par ni kona ni biro chula tich abich. Fikiria uliniambia utanilipa siku ya Ijumaa. Koro ka okwero tajo tich abich koni para ne kaka ne wawuoyo. Kama hajapenda kutaja Ijumaa atamwambia hebu fikiria vile tulinena. Ng'ama wuoyo kamano. Yule ananena hivyo. Ng'ama nigi gimorito. Akona kitu cha kungoja. Gimorito no chunye dwaro. Hiyo kitu cha kungoja anahitaji. Gino en gimodichgo. Hiyo kitu ni akonayo na haja. Ong'e ni koyudo to ngimane olokore. Anajua akipata na maisha yake imebadilika. Kata siganda dala ne nyalo lokore. Ama hadithi ya kwake itabadilika. Wabet e nyim wach Nyasaye sani. Tumeketi mbele ya neno la Mungu sahihi. Wach ma wabudho ni. Hii neno ambayo tumeketi mbele yake. Jomoko budhe ka kiare. Wengine wamekaa mbele yake kama wajijui. To kata kibudhe gi e kona mane. Na hata kama umeketi na kona gani. Ene monyalo loko sigandu. Yeye anaweza badilisha hadithi yenu. Mokel sigana manyien. Alete hadithi mpya. Kendo wawachni. Acha nikwambie. Dhano wadwe manyalo chai to be manyalo luori. Binadamu mwenzako ndiye anaweza kukudharau tena anaweza kukuheshimu. Wach Nyasaye. Neno la Mungu. Amen. Amen. En ka okitimo dwache to kata ji oluori terom gi nono. Usipotenda haja yake hata watu wa kuheshimu ni bure. To kata ji ochai. Hata watu wa kudharau. Titimo dwarone. Na ukafanya haja yake. Tinyalo bet gima polo geno. Unaweza kuwa kile unatumainiwa na mbingu. Kendo Nyasaye nyalo timo ni gik moko ma ji somo. Mungu anaweza kukutendea vitu vile watu wanahitaji. Amen. Amen. Majikona adier. Nyasaye to timo gima kama. Watu husema ukweli, Mungu ametenda hiki na hiki mahali pale. Urado ni bedi gi winjo. Nilikuwa nataka uwe na usikivu. Podo kwa wuoyo kodi. Sababu hatujanena nawe. Nyaka ni wadonje dalani. Tangu tuingie hapa. Amen. Amen. Kona mingicho go emakia. Hiyo kona unaangalia nayo ndo sijui. Anyalo yie ni ngichi kona mara. Ndakubali utazame na kila kona. Ji mang'eny. Watu wengi. Ka Nyasaye ochungo ng'ama tin to koro en ok one Nyasaye noneno nyathi. Mungu akisimamisha mtoto mdogo yeye haoni, Mungu anaona mtoto. Ji mang'eny. Watu wengi. Nyasaye okelo ng'ama okia to ok one Nyasaye noneno wendo. Mungu akileta yule ajui yeye haoni, Mungu anaona mgeni. To joma riek. Na hekima. To dich gi chiko itgi kod chuny mar dwaro ng'eyo ni Nyasaye in mibiro. Wako na haja ya kutega sikio na kile roho ya kujua Mungu wewe ndio umekuja. Koro nitie kona mamari milose wuon midwa ni neno. Tazama kwa kona yako ambayo umetengeneza wewe. To neno ni kik migo yamo. Na kutazama kwako usikufanye uende bure. Chokruok en garama. Mkutano ni gharama. Anyocha bedo kode. Mimi nilikuwa nayo. Dwe manyokalo. Mwezi uliopita. Tarik 15 nyaka 19. Tarehe 15 hadi 19. An gondamo anyono nikech wach. Niko na hatua nilipiga sababu ya neno. En gi kama nyobira mogika nikech obiro. Kuna mahali alinisongesha kanifikisha sababu alikuja. Jibe koro dong kadwa nene to mobire ogik kane to wacho mane. Watu wamebaki Weche mowacho go koro chopo. Watu wataka kuona kuwa vile alifika hapa haya maneno yamefika kweli. Amen. Amen. Koro kawuok kodi ni anayuoro chokruoge ji ni okalosi. Sineni nawe kuwa mimi naenda tu kwa mkutano za watu mimi sina yangu. Asego chokruoge moinga dek. Nishaeka mkutano zaidi ya 3. Madito gi matendo. Makubwa na madogo. Kendo kata mana mar kor tich. Hata ya kati ya wiki. Kibeti e piny moingo joma nikagi. Watu uketi chini zaidi ya hawa watu. Amen. Amen. Nikech ang'e ng'ama lemaga. Sababu najua yule ananitembelea. Kendo aikorane. Sababu najiandaa. Nikech ang'e kama ae. Najua mahali nimetoka. Kama dwa dhiye tawinjo. Mahali naenda nahisi. To ene madango mi wadhi. Naende atanifanya niende. Somuma. Soma andiko.
apar gabiriyo chakruok. Mwanzo 17. Kendo ka Abraham noromo higni 90, Idwa ni somo gi chunyi cha ibi. Kodi bet ga beta kanyo. Kendo ka Abraham noromo higni 99, Jehova nofwenyore ni Abraham mowachone niya, an e Nyasaye Manyalo Duto. Wuothi e nyima kendo ibedi modimbore. Mi anaket singruokna e kindwa kodi, kendo anamedi moloyo. Maki. Adwani joma ndiko tiek ndiko eka chak wasom moro tayo wachak wuoyo. Nilikuwa nataka wale wanaandika wamalize kuandika ndo tuanze. Arachaki som na 12 madongo. Nisomee tena sura ya 12. Koro Jehova nowacho ni Abraham niya, ae e pinyu kendo e kind libambau e od wuoru, idhi e pinyno mananyisi, kendo anatimi oganda maduong', kendo anagwedhi ma nami nyingi duong', kendo inibed hawi. Nagwedh jogo magwedhi, kendo nakwed jalo makwedoi. Maki. Number 1. Nambari ya kwanza. Ka Nyasaye ochako mbaka gi Ibrahim. Mungu alipoanza gumzo na Ibrahim. Chakruok 12. Mwanzo 12. Ukone ni dar. Kamwambia ama. Ia e pinyu. Utoke kwenu. Ibi. Uende. Nyaka piny mabiro nyisi. Hadi ile nchi nitakwambia. Pinyno. Hiyo nchi. Ema dhi gwedhie katimi oganda maduong'. Nitakubariki nikikuweka uwe umati mkuu. Kuno kisedhi. Mahali huko ukishaenda. An Nyasaye. Mimi Mungu. Kawinjo ng'ama gwedhi mawuoyo wiyi maber, ng'ano be nagwedhi. Nikisikia yule anakubariki nami nitambariki. To ka en ng'ama kwedi mawuoyo wiyi marach, an Nyasaye nakwede. Na kama ananena kwako vibaya nami nitamkanya. Amen. Amen. To chakruok 17. Mwanzo 17. Ma en tielo mar Ambayo 3 kata 4 ka Nyasaye oduogo lemo Ibrahim. ambayo ni hatua ya 3 ama ya 4 Mungu akija kutembelea Ibrahim. To wacho niya, Anasema kendo Nyasaye nofwenyore ne Abraham ka en jahigni 99. Mungu alimgudulia Abrahamu akiwa miaka 99. Kodong' gi higa achiel to donj higni 100. Amebaki tu na mwaka mmoja ingie miaka 100. To wachone, Na namwambia an mimi Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Mungu muweza yote. In iwuoth adimba e nyima. Wewe utembee sawa mbele yangu. Ka ok ibara cham kata chwich. Usipoenda kushoto ama kulia. Bang' mano, Baada ya hiyo, eka an natim kodi singruok. ndio mimi nitaweka ahadi yangu nawe. Jomoko luongo gi dhok marach ni nyoluo. Wengine wanaita kwa lugha mbaya kwa mkutano, mzunguko. Nyoluoro en ga ndalo ma piny ochiek to nyoyo luoro. Ni wakati kama mazao yamekuwa sasa inakuwa githeri. Nyasaye mondo okonyi nikech kinyiero dere tidhi bet awuoyo ka onge jalo. Wafuaka. Amen. Nekwapa wach Nyasaye en chokruok. Ok nyoluoro. Nyoluoro gichalo bucheu ma gichoko pesa ka. To
wan kod chokruok mar wach Nyasaye. Nyoluoro en molosne kalenda ma sekretari jakwath kata jayalo piny ni odhi kanye, to sekretari oseng'e ni sani dhi chopo oseyele buk. Onego dhi ka ng'ane to ng'ane onge, koro wakawo jalupne en opang giga kaka giluwo. Mago gin chenro mitimo ne joma wigi tek masidindi mok ong'eyo ni Nyasaye malimo giga to be ok gidich gi Nyasaye. Kanisa kogik e ng'eyo Nyasaye kod dich gi Nyasaye, to ng'ato biro lemo to setero ripodne akawo chokruok. Yala to kidhi penjni to ng'iyo wang' pasta nikech osewacho to be oseting'o bade malo. En gi gima odwaro momiyo odwaro ni Nyasaye odhi. Amen. Mano klas moyombo wan marach, an piny tek. Joman marach piny tek ema opangnegi mipangilio mag kalenda mag luorri. To liel kochopo mar wat nyakwarwa gi dagi, to timo mana neno ni joma to ok nabedi abiro dhi iko, to be ok en padri. Kendo pesa modhigo kuno ok omany, to mochwako go strungi maliw ma majan oremo strungi marieny mondo jolemo madhi to onge go. Wuoyo kodi dang' tama. Ng'ama ok nyal rwako Nyasaye ibiro rwako jochiende tano mamalo. Apenjo penjo moko chien ka ji adi mowinjo penjona. In ne wayalo kodi koro kona kaka penjo. Nyasaye ogwedhi. Lwedo mokariya ni ka. Penjo machielo ne penjo ni. Inuo mana macha. Gin penjo madhi adek, adwa machielo. Yala ne matin kaka mati. Nyathi moro maloko Kiswahili cha dota to doko nosegole odhi e tich machielo. Ichai winjo ka chieng' moro nyalo bedo dhano ka ok olalore e dini. Matone kolalore e dini. Amen. Penjo ni en ang'o manomiyo Nyasaye ka giromo tielo mokwongo to ok owacho ne Ibrahim ni an Nyasaye manyalo duto. Mano bi winjo. Amen. Penjo to en ang'o manomiyo ka girado tielo mokwongo to ok okone ni an aket singruok e kinda kodi. Mano ema wayudo. Dong' aparo ni moro. Koro mar adek. Amen. Kama adwa na wachi ni nyamin jayalo. An jogi ok awuogo, in mawuoyo kodi. Rangaji ni mari. Kasome matin kaka dhano. Namba achiel in kama odire, to dire didek. 1. Lope ni nyalo tim. 2. Dongo ni be nyalo dok chien e kind joma moko.
Gisani kirango kaka isedongo gi kaka joma moko sedongo, kamoro de yud kichalo oduma manoluwo e kinde moko. Ere ng'ama osekomo moluwo macham? Moluwo dongo ga machal gi maka, kendo kata nyak ne ok chal nikech jogi osema e tipo chieng' kore ne tipo. To ng'ama obiro dalani kani ka ok iketho chunyi to ok obi ol. Wach moro amora ge muma ma ok adwa somo akaloni gi wiya. Owacho ni en oketo jomoko, amen, mondo omiye paro nyaka chop otim ne Jerusalem gima nosingone. Tieni en kare en Nyasaye madwaro ga nochop singruoge manosingo. To gima nyalo tame chopo singruoge go en kaka ng'ama notimo go singruok wuotho, kendo kaka ng'ano timo weche mochike. Amen. Nyasaye ok nyal ng'eye maber kodonje dala ma gigi oselosore duto. Gima odhi timo kanyo tin, ma kene odhi to samoro nyathi bila cha oyude dalano, to odhi mondo ogol nyathino lok dhano. To ka onge ok onyal dhi, ji nyalo donje taratibu mang'eny gi. Kich kawuono gitoyo, dinde ng'eny koywech motoyo od ng'ato. Mamoko ilame ka chomoko go piny. Iwuotho ne ariwa nikech Elisa nowuotho. Koro akiana joma diabetes chamo to nolem kuno nade nikech joka chonge gi mag wuotho onge. Wan gi moko mabe ka padri poko kone wago chongwa piny tok go. To kata ka wagoyo to warito gima wacho to wan waduoko na mente. Ni an ok awuo, en mowuoyo na. To kata kuwuoyo na to lweny madala na to kia. Kaka ng'ano dilo kanyo be akia. Nyasaye dhi e dala machalo oduma moluwo e kind jowadgi. Kata ka yien. Amen. Amen. Yo, to biro nena. Oh, rangana kaka siala cha dongo. Ineno ka ok onyal chung' ter nikech wi maembe gi wi oberni tame ni nyaka odog kocha. Chunye dwa nodhi malo, tariyo go tame. Nyasaye dwaro dala ma ka ng'ato wuok mondo wa malo to yudo gik matwenye. En mana Nyasaye nyalo chiko mier bilago mondo dhiye to yudo ka joma nie mier go onge. Ndalo moro penjo gi dwond Nyasaye ni en ang'o momiyo abiro to ayudo ka dhano onge. Nyasaye nyalo biro dala to yudo ka uonge. Kata sani bet ka brother ni chalo wuodi ka ng'iyo pok wang'ere, to nyalo yudo ka uonge. Miang' wach Nyasaye dhigo kata buor ka jirani. Mondi dong gi gimi kia ok en tich mayot. Nochando Daudi ka Jesse mokawo Nyasaye buore dalo bede dom ng'at ma jadak. Nikech kuma dwa dhi gi gino okia be ok one gino ka gir resruok. Onene ka gima tieko ji. To ka Nyasaye osetang'o kite dalo bede jagiti, to Daudi oparo mondo dhi okawe, to norado gi tich matek ma ng'ato kuomu ka ok ditim. Ma chokruok mar adi dalani ka? Adek. Mokwongo Nyasaye nowacho ang'o ka nobiro? Gi gima nowacho ing'eyo? Chokruogno ne niga mane?
to gima nowacho no nosetimo, to moko podi. Chokruok mar ariyo ne higa mane? No, ing'e gima nowacho? Nobiro motimo. To mar adek ni nyaka nyochak yale, be isewinjo kowuoyo? Somna chakruok 17. Kendo ka Abraham noromo higni 99, Jehova nofwenyore ni Abraham mowachone niya, an e Nyasaye manyalo duto, wuothi e nyima kendo ibedi modimbore, mi anaket singruokna e kindwa kodi. We Nyasaye oduogo e dala Ibrahim ka Ibrahim oti. Wan gi rang'iny ma ng'ato nyalo tiye ma jogweng'gi we lime. Ng'amoti koni wiyo mbachni ni en imoso dakika matin tiya, to Ibrahim oti to wiye ler. Nyasaye owende. To kone wach mabende pok owachnega nyaka ne gichak rado e pewe. An Nyasaye manyalo gik moko duto. Gima miyo Nyasaye wuoyo kamano, Ibrahim oti to singruoge mana kar dhogi ni number 1 nowuoyo nitie manotimo gi ma ok notimo. Keni mapodi. Koro kagirado chakruok 12 to kone bang' dar anariti anagwedhi natimi oganda maduong'. Amen? Amen. To kowuoyo singruok, to kowuoyo nyalo duto. Koro oduogo miyo Ibrahim geno. To duogo mondo okel singruok. To singruok gi kuomruok, Roho lero gi dho Paulo ni gin gik madak ng'ato riambie. Gin sirni miketo tung' ma ok nyal tugi kama kipimo gike. Kama ne kete singruok gi kuomruok en wach ma ok chak lokre. Ma kata tho neko, kata lamo milamo duko donjo, kata dhoche loko, to singruok oseketi. Amen. Amen. Gima kori rito neno gik motimre. Aduogo kaka Nyasaye manyalo. Sama wuoyo kamano dwaro ng'ama wang'e neno, manyalo neno kendo nyalo paro weche manosega wache nyimi Nyasaye gi manosega wachne to pok otim. Ng'ato nyalo koni Nyasaye chokruogni ok mar nyamin jayalo, an miwuoyo koda nikech an ema niwuoyo ga koda, to nyalo duto ne pok ikona. To kawuono aneno ka nitie kuonde modong'. To kuonde modong' ema miyo jomoko wilo kadhi e juoke ka gidhi ka jolemb koro. Nikech kuonde modong' gikia kaka dwa timre negi. Amen. Amen. An nawali, an nayieri, an ageni kendo ayie kuomi. Nyasaye okalok chunya, to nyalo duto miwuoyeno an ema koro nyalo na. Kendo imiya tarik midhi tiyo nae. Nikech ne wan gi mier ma Nyasaye dhiye kooro malaike. Wan gi ma Nyasaye dhiye kooro ujumbe fweny kata lek. To wan gi weche magik matek
ma Nyasaye amalo kende wuon kaka Nyasaye kochiko od dhako moro kata od dichuo moro. To mon ma chuogi osetho te mondo obed motang' kineno ka Nyasaye limi. Nitie gik mane ok onyal timo ka chuori ngima, nikech nitie namba mane chuori odiyo, to be Nyasaye nodiyo namba ne, to oneno ka gigo dwaro timi e ndaloni. Emomiyo an mbaka mar an dhaka chiliel no joga. Nyasaye katimo gimoro ok onyal konyore gi chuori. Nyasaye kodhi kamoro mondo otim gimoro to obiro timo gino. Kata joma siri ng'eny, kata joma ngerore kodi ng'eny, ma gin wasiki ma ngerore gi ngimani.